One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Inilunga jachore letna tindo yanya jachore no letna joma luonga jachore no letna inirenda jachore chongi. All right. It's Super Sato. As usual, we are bringing you the Super Sato because it's Saturday, and every Saturday we bring you the Super Sato. Today, I have an engineer in the house, a female engineer. So I can term this one to be one of the first female engineer to be interviewed by MC Omari Nash. Nyakora mogi ngambo se donjo kanyo no endo akone ni maendi chenro marwa mabiro pile ka pile Saturday ka Saturday ngeso ka ngeso mano dholuo mademba kabisa wan ka ende gi Jaber Nyaronagi. Jaber Nyaronagi en Medusa magweche mbui wadendo ni software engineer kia kaka nyalo kete maber nikech aya jaman machiegni nitiere dheluoche moko ma podi chenda e kia dholuo maber. Ingamo se donjo kanyo ne endo ikoni ni koponi poki subscribe na YouTube channel ende subscribe mondo anytime ma wan gi wendo iyudowa maler kabisa. Ngama kelo ni chenro ni gi nyinga idenda ni MC Omari Nash. Omari chieno jemone mbele, chiene ming'eyo to mbele modich godo inyalo denda ni Omari dhako yie miyo chuore alot to bede gi mamit. Bed koda wawinje ni story mar Jaber Nyaronagi. Wendo osedonjo kama kawa kendo titaero joma nyiri kawuono bachaka kelo nyako e Super Sato jibiro kona kata ne to Mari in Super Sato ni tinde en mono mari nyiri bas ambe kawuono designer na moro akakama design kikuya nyakara nyakora mogi ingamo sedonjo kanyo no endo wan ka giwendo marwa iluongo ne Jaber Nyaronagi. This is one of the famous ladies that we have so far. Koponi kia ito kawuono ko ing'e mokongo karibu sana Jaber Nyaronagi. Mailuongo ne Super Sato. Ambachigni Super Sato machenro mabiro nwa every Saturday saa 2 e wang'e. Kwaseneno news twabiro kaeni. Wachakwa go hinya ka sadek wachakwa neno news. Koro mokwongo adwani kuongi mos jopiny. Amoso hinya aniluonga ni Jaber Nyaronagi, nyinga mar Otada, but nyinga mar kitambulisho luongo ni Lorraine Achieng. Nyingi mar Otada? Otada, nyinga mar Uledhi. Uledhi. Wache nango, luongo ni Lorraine Achieng. Koro wan gi nying mar Otada kata Uledhi. Ing'e dholuo, in ka presenter? Ang'eyo dholuo, an presenter by passion but not professional. Okay. Inborn. Inborn. All right. Now, koro adwane ikone jopiny gi ne to ing'eni ko wacho ni Jaber Nyaronagi. Debed moro ma inda no weche. Jaber Nyaronagi. Ini mane. Ana Jaber Nyaronagi. Ana Jaber nyako ma Jaber mo e pinyo nagi. Okay. Manyiso ni chuoze luonge mang'eny mi wacho ni bas an kaka ji luonga ne. Jaber. All right. Koro dala ni kanye? An nyar Homa Bay County. Homa Bay County. Ing'ama ya Homa Bay ma Kiswahili kikatemi go. Awera go kabisa. Kitemago. Awera. Kitemago. Ananyar Kanyamua Kologi, Ndwa constituency. Ndwa constituency? Yes, Homa Bay County. All right. But you are always in Nairobi. Benedok dala milingo. Benemeo. MP Maruengo.
Mage jomoko baba pay. Okay, Jaber Nyar Onagi. Mia nonro ni matin. Sani Nairobi ka idongo dala kuzo idongo Nairobi ka ere kumedonge. And onyuola Nairobi, adongo like from abno wachona, partly adongo dala dongo Nairobi, but the only time anyalo wachona abedo dala was like in 1.5 years. Nadi dala giremana timo class 8, that was in 2013. The notion was ni timo penji dala to operedi kalo to ini do scholarship moro warigini. Awi koro ogoli town. Gola town. Idonjo dala ki Kiswahili. Class 7 term 2. Iyudo ka jo kanyamua ngenye tiang ma Kiswahili temra. That was the best in my district. Mora. Ageyo Kiswahili donge. Kiswahili angeyo. Yo Kiswahili ndewa. I was the best. Yeah. Kasto kanyo atimo the remaining part of the year. Man was term 2, term 3. Kasto the class 8 kanyo. Bank class 8, now Kalo, I went to Mawego Girls High School. Mawego Girls, unejo pononie boarding. Wane Gwenga weti. Okay. Wasitimo Gwenga weti no kwa tiyo kwa kanyo. Awoka form 3. Kaya mumi yona walk. Nyuponji no ngajo toka ama nganyo gijo puonje. Dr. Nyisani kwa kibaja wa skuli wanaponyangana. Yati period moro. Yani jopuonjo nganyo lakini principal wacho mondo jipi sikul. To ine wacho ni ngadi puonja. No. Ngadi puonja to jopuonjo monganyo. Okay. That's how I lost my admission in my girls high school. Then where did you proceed after Mawego? I went to Utikas Academy. Utikas mano ni angono. It's in Dagoretti. Oh, mano Nairobi. Yeah, Nairobi. Iwacho ni bwana mimi narudi city. Narudi nae like nyinyi mko local like atuendani. Okay, jakora mogi ikama kajeno endo wan ka Jaber Nyar Onagi inyalo manye social media handles mage idhi kaje YouTube, idhi kaje Facebook, idhi kaje Instagram, idhi kaje TikTok mare iluongo gene gini koro koso in gi nyinge mopogore pogore. Okay, YouTube mara Jaber Nyar Onagi mana goti. Facebook racha bado wache dier. Anya erigi nying. Lakini kimanya manya Jaber Nyar Onagi. Nikech you are working. No, now you should contact your technical team to make them Jaber Nyar Onagi. And any other artist that is outside there. What you do, especially when you are upcoming artist. Ngeni artist mose de tonyala wacheni mimi ni Brandi Joe ukienda YouTube. Lakini hapa FB naitwa Dogi. Toporo be Dogi followers. Lakini in upcoming bedingat moruma yani enyeng ma constant kadhi TikTok ayudo Kido. Iwinjo kopona biro YouTube Kido. Kopona doke TikTok Kido. You know, it's easy to follow you up. Koro imbede anyalo kwai mondo kata koponi gipogore contact your technical team mondo olok gibed Jaber Nyar Onagi. And Jaber Nyar Onagi is very easy to follow. That is a very easy name to be mastered. Upcoming malungre ni siji Bergon Melgia ichieni. Ket nying moro mako yot ngatu tugore ni Belgon itima ngono. Itipo ngono ni Belgon. Koro Belgon tango to idwa ni team local content. Tafadhali koponi eti in Belgon ensure ni gigeni both the Belgon. To ke podi ine jawaka ine angla to nyingi tiketo kema mera ket nying mamako yot kaka Jaber Nyar Onagi. Koro kete constant, right? Right. Ingeni maruke zo. Kete constant, right? Yeah, right. Jakora mogi wa support uru Jaber Nyar Onagi. Koro Jaber Nyar Onagi iteko school. Iteko form 4. I fail seriously kalore giteme ni maricho. Koso ne kala. Noka fail. Nekala. Noka fail nakalo malu kalore na chopo matimo computer science. Inge computer science mano to kata ankore engo mara. Mandi ngana timo ni gini kalur. Ingeni an disadvantage ma yudo ne ngata mabire kamera. There is none. Mosiko nane an nasomo maber but kinde kanyo book no de obaga na fail
ngata en nakalo maber pesa mana onge go nakalo maber nadhi asomo kena ngotiche ma onge go nakalo maber ne kalo maber adier nakalo maber ani ngena Lucy tibi memose tango naga kalatese ne nakalo maber matimo computer science hey you did computer science what do you do now as your profession now? Currently I'm a software engineer. Software engineer mago jok matiyo mana gi baton kama one jok ma loso apps systems banks everything like gimoro amora automated simu no karano apps maneyego systems websites portals what no the side but the portal rather than any such things engineer to loso portals manyiso ni portals moko modin kata wawachi ni kaka ndara marodi madhendewa otuch koro ilune miluongo to jaso mago jok miluongo ni civic engineers mago maloso ndara to dong ndara bende gi portals miwacho ni koro wacho away on an online portal ma your student ma campus ongeo kama no kunyisa ni portal ide kiango imi page download kama upload these assignments. It's just an online way of making sure makoro you are a software engineer. I'm a software engineer. Ma you can be contacted for that. Yes, though this I'm trying to I want to be in tech, but I work in the other roles like business analysis, project management, mokogo, but I'm still a software engineer. Mago pod geek ma revolves around tech. Koro kwa business analysis magi kaka architects. Nini ngamago road opogore gi ngamago. Na talk bika interview ni otime ya wangi ko. Angome wacho ya wangi. Ani ma text or yo text. It takes category masimple manyalo yudo. I'm trying to move my way to go into another direction, though still in the field of kasani nyalo wacho na jam jengo which I'm currently actively doing it but actually I want to go into other things. I do a bit of foreman, I do a bit of kaka jagorot architect you make man arrangement to gik moko timore ana design ni system acho na do ni system kama kwa chimo kama to timo kama kwa the way ni kama yone dibedo gi pesa odi tio kipesa matini lakini kama wana analyze risk idwa ni doge part mar analysis okniati ine makore teme from A to Z scratch all right now koponi ngato dwaro like systems moko mag school me yudo kata kane one gi automatic response messaging, those are the things. Do you also do them? Mago is what you call software engineering. Everything man fall under that. Okay. Marati mone ngama lich to makori duogo Jaber Nyar onagi micha kibede kamera ni wadongo. To kare mbui ka to kori tema ngoni keche. Mbui ka ati ma kaka na wachako na nyisini I'm an inborn journalist. Kana dongo by the way I wanted to become a journalist. Na dongo kana Jaber Nyar adi bedo ginene, but my dad wanted me to do commerce. Koro kana choko sama koro wase timoni njere kaka no bedo ma neno wo. You differed with your dad. Enodwama like my dad wanted me to be an engineer. Kawuno kona na mbui. Ngeni jipako ni Omari no neni. My father is not great kona na mbui. My father wacho kako waste money. Nikichide no kuru bede tuwago kodimbaka ni dong. Baba donye unanya microphone. Ani ega kana bukora. Ani seni kareko chunya katimani. Kare ya unawa bitu shopatim sa. Like thanks so much to CBC. CBC sa ni oketo ni nyathi timo gimodwaro. Nyathi sa ni timo gimodwaro. Makopo ni nyathi wuokode ni duoke diko ni bika onyango to sema badi. Diko ni bas nyathi na koro jalweny. Nyathi na jalweny. Kaso CBC bokete mamit ma ingia nganya nyathi ma dekalo. Ichwado nyathi sigo ni tap nyathi mo ywak ni mano je yani me atap nyathi mano je bi. Migmaratari koro iwacho ni in gi passion a media but professionally you are software engineer. Yes, I'm a software engineer. To software engineering cha gigi kwa mwatimoge they do not match. Nikech software engineering dwaro always you are serious with your date koro
angeni wekora refresh penjo mani dwa penjani to software engineering do kori donja online content na exactly that is what in 2020 that yoga is some organization that was in fintech koro kana ukacha naduga ido teach ma based remotely like anatio WhatsApp aonge sama work in neon koro but you get salary. Yes, I'm paid. Yawa mitijegi kayude. Koro ngatichulo mundu bedeo tu bwana. Yini bedeo tichuliga bwana. Laptop ye medeyo. Laptop ngi medeyo. Koro banka na sebige chako bedo od 2021 August. Kanyo koro bodo ngodi odonje social life of the in Kendi because me and like even a week koki we with a real human being. Kechika Kendi out. To ina ngani kende ge laptop as long as ni chiemo ni ot inonge sami bro work any bro work oko ya. Video chengi bro nendo Martin to kangi chios ngoro so chiko to chat moko mana laptop ino. Koro ni yudoka it was kind of affecting my social life. Mane mjo yudo wani ngato benje depression lakini yana sawa kanga mungi. Koro nachako ngi ways manyalo go back either to the office kata kanyalo timo anything ma outgoing. Mami aro mungi ji mawuyo qualification my is a passion something I can really work on. Also like you can do this thing also to relieve yourself, Yes. Because you are always on a laptop, you are always indoor, and at a given point maybe you distance yourself from other human beings. From the normal world, it's like a robot because you interact with the laptop. It's a robot, you need anything. So at that point, I will joke bedo more psychological, madina med bedo kama no what. Koro majorly okibie a media kani mondo iyude mapato moro matin but itime kaka your part time job koso kaka for leisure. It's for leisure but nyako okay. I'm investing my time on this. Okay. Online ni moyo code we wala giji. Nyako okay. Itime kaka part time to be koro nyakikel catch time utiyo ko. Online ni moyo code to moyo ne Nyakukel. Ibi inja online. Alright, kama dena kajono endo ilongo ni Jaber Nyar a software engineer. In fact, it is going to make myself I'm transforming, because I'm now talking to an engineer. I have to put jokes aside, I have to bring my profession now so that I communicate with the software engineer. And so if you're outside there and maybe you're not understanding it, we are sorry, but we have to go this way because it took a lot of money for us to be here. You get it. So Jaber Nyar is one of the Jaber Nyar, is it? Am I right? Koro adwani if ya kanyo endo support Jaber Nyar koponi in gi problem madigi gi mbui gi inyalo tieno rege engineer herself. Apani nyalo neno engineer herself. Iwacho ni the smaller the body, the bigger the brain. Okora ni ayanyonga manigi sianda. But anytime maneno nyako ma sianda ne dongo tangeni manofo. Nikech japuonj ka ne chwada to no chwado sianda na tokora ni Omari ino ka chwadi. Achwado fo. Iwinjo japuonj mono kedha. Kora pari ikingiyo nyako ni tiyudo ka fuo onge go to ka ero to tin seriously. Nyako ni fuo onge go to koponi nitiere nikech cho nyako dhi to fuo tin seriously kuome. Koro en software engineer. You can search for Jaber Nyar onagi in all the social media platforms. Wacho kizungu baginjo katwo te. Mera bwana ana simu kuondo bwana ano kan software engineer kuru Jaber Nyar onagi ma kuru kizungu tego ni teach biti mo matek ni ingi ngato mo makobaji yawa kanyo do chuno omera nyiri ukie abaro nyalo choma na kisiku mani ochuna inya penjo no chuno nyako odwok ya wakati de temore udi ebo bi arbo kanyo adwa anyalo gombo kawi igeni inyalo sungre sunga gi software engineer makori duoge yore ka kore manyo engineer moro mondo engineer yi sama podi nyalo wacho kizungu ni tafadhali open up bondo jok maneni ka be nyalo gende allow me to pardon, let me come up
Jaber Nyar onagi. Ma kisungu tiwacho ni kendo itimo tich maber. Osemago badi. Kanyo to yie kochuno ne. Okay, sawa wakal kanyire okodono wuo mang'eny. Chieng' moro nyaka taloko ni an nawacho no mak bada gi babu akadhi sikul. Koro kanyo kwadwa no med mang'eny. Now, Nyar onagi nitiere gik moko ma ji donje kabisa kendo sana sana ujo manyiri luongo ni un chwech mang'ao. Koro ineno ka media kaende like kopone maybe inyalo kono gi gimidwa specialize now in social media kaende. In social media ka adwa specialize in adwaro specialize in timo ng'eyo jothumbe wa maya piny gi upcoming artist gi okata thoth ni maya piny anything manyalo keto kaka but upcoming artist gi to ber molo down going nitie gi upcoming ni sawa down going songore mang'eny. Then again pod abro kelo contents mag sigand ng'ato sigand ji kaka ng'ato lo restitution makama. All right, like I'm just it's an open channel ma okikona kaka chenro no iluongo mondo koro ng'ama neno ka to oikre ni chenro no en chenro no waluonge ni Gombaka kod Jaber Nyar onagi koro kendo nying miyudo no met iluongo ni Gombaka gi Jaber Nyar onagi. Gombaka gi Jaber Nyar onagi. Koro ing'ama kanyo no endo inyalo Gombaka gi Jaber Nyar onagi. Ng'eni ni sani tinde piny odich. Inyalo bedo gi problem bimoro, inyalo bet gi gine, onge ng'ame go Gombaka. But koro wayudo nyaluo ma ndisore maber minyalo go Gombaka. Iluongo ni Jaber Nyar onagi. Koro wacho ni Gombaka kode. Ing'ama nyuolo tengo, Gombaka kode. Ing'ama boyfriend oweyo, ang'ama ni manyo Nyar onagi mondo go Gombaka. To ng'ini okwanya Gombaka ka en gi followers matin. So that is why we are asking you that go to her social media handles, follow, so that anytime mowacho ni udwa kelo gimoro ti yude yut anan ka for promotion mane gima an ka for. Koro ing'ama nena ka sane ang'ama ni ka 1 minute vi YouTube mare YouTube in gi subscribers adi kanyo to gi nya no problem an mara nyocha jo angla odhe go kae nyoche ka chako amat 3k ineno poko tieko kata 2 months. You get it? Manu nyiso ne people are outside there to promote others. It's only that ng'ama tangi ne jopiny mondo jopiny one promote maonge. Cast to keep on pushing. Koro push no ematek. Ena push mapu. Donge no kata kinyuol tiko nini push. Ko ki push to nyathi tho. Mano gima true. Kata lemo iwacho niya push until something happens. Isiki duongo ni Nyasaye thot Jehova Nyasaye ani medu Jehova Nyasaye ani medu Jehova Baba ani medu Jehova kato bet winjo rege ne moro mabel tum di se duongo. Yes, so you push, you keep on pushing, you get it. And any other content creator outside there, keep on pushing. Gini wawacho pile and I'll keep on. Kata wan pokwa chopo wambi podwa push, because what is 3k to jinege 30 million? Yeah, ngato brag gi 20k. What is 20k? Ini chalo Kofi Olomide man gi million to podo ko mana bai babongo ya yo. Poda hambo wabeduru hambo kendo ko poni Nyar onagi uluongi bi jomoko ng'ini ok biga local interviews nikech gineno ni giloi gi followers. But let me tell these people makiage ignorant people ma uselebo donjo kapod akili onge. Ng'eti jok moko ma uselebo donjo negi takili onge. Ya dole pod ng'eny. Uselebo dhi donjo gi pesa. Iwinjo magi jok ma kusirumo to koro chak manye ground an kiki manya kirumo. Sane kapodo kidwa promote wani koro kiserumo kore ke manya wagola ngula an kiki manya kirumo. Koro Nyar onagi ng'amo kudwa ni ati itimne. Look for these upcoming artists. Upcoming artists give a team of masungure. Yeah. You get it? Where masungure go where or the dala ka umuye mwanyalo wako go nikech wadwa ni make this field a greater work. An ko poni ngato oluonga ni timuna interview okapeji kata ni followers adi, because kata ka ene follower no kata ene kende no mano nyiso ni ose follow yi koro en follower ni, is it? Yeah. So
wajuluo wawe urunyiego mang'eny wa support one another. Jaber Nyar onagi owacho maber kachacha en engineer, but she's having passion in this. Why don't we build her mondo chop kume ji chope? Mano zawa. Iwuoyo ka inabo koro adwane jogi onene ne koro iluonga interview. Koro temina ne interview mondo jogo ne koro wadwa chako mbaka go mbaka gi iwacho ni chenro ni Gombaka gi Jaber Nyar. Gombaka gi Jaber Nyar nage. Koro kawuono nyekore mogi ane chenro mar gombaka gi Jaber Nyar nage. Jaber Nyar nage dwa timo na dwa go koda mbaka e chenro mar gombaka gi Jaber Nyar nage. Jaber go gombaka adwane gine sawa machiegni ruo chenro ma kawuono ni mar gombaka gi Jaber Nyar onagi e budho kawuono wantiere gi jata budho mogirore mo bende ung'eyo e wang' jowi mar kaka Japetro duokna speaker nagi Osiato challenge. Ma oken moro mopogore kod Omari Nash. Omari Nash mano koro an celeb wuoyo mosnia. Yeah. Koro ruaka an celeb. Omari waruaki chenro no mar gombaka kod Jaber Nyar onagi. Oh, I'm grateful. Koero kamana inya kiluonga ka endi. Yeah. Yes. Matende mabera yudo ka sawa. Koro wa support nyako ni endi ochako chenro ne miluongo ne gombaka gi Jaber Nyar onagi. Apane an ase off abro loso ni trailer for free malando Jaber Nyar onagi, and I'll post it on my all the social media handles. Chula gi maramara nikech mane kaka wa promote. Koro I'll be there, and imbi ngamo neno trailer no outside there, keep on sharing mondo wa support. Ano karit na support ngama chodo no, ana support ngama nigi talent, ngama nigi potential, ngama nigi gimora. Kata koponi jandewa madwa rengo maber kabisa tidwa ni bed promoted, come, we'll give you platform, you run. Iringo du tingemu. Eka ko promote ji. Iwinjo. Ija gine ija kabondo matibure nade. Jakabondo ma samori dwa kata ne yueri gi kidi kata gidi ibiro ka. Iguo yueri gi kidi yueri jineno. Kama ne ko promote one another. Ija Homa Bay ma odwa no piele pika jineno. Wadwa no tem kamano nyakora mogi. Meanwhile agoiro kamano ni ngata mondo ni kachacha enda adwa ni ka thuolo ni ende mondo iwuoge jowa maneni ka ende iwuo kod kaka Jaber Nyar onagi, face the camera, talk to these people, because our fans are always there for us, you know? They are just waiting for your word, then they respond. Ne jogo eko mawinjam kendo maneno chenro ni ero mar Super Sato kod Omari Nash loko umondo anyalo bedo kod kwayo mar ni usupport e social media pages maga, sana YouTube kata Jaber Nyar onagi. Poka upload so many videos on videos manan godo was way back when I was unprofessional, gain a lot of copyright issues, koro gain private like deleted, koro gionge kacha koka sani koka chako gimangeni is a long time project manyalo chopo kamoro maybe someday into a media house kaka wachako mana matin sana. Koro daher mondo miye subscription ya chopa uru kata 1000 yawa konyi nyako ni chope uru 1000 uchopa 1000 kachacha antiere kod Facebook page, but the current Facebook page ntiere gi nying moro ni Lorina Ungo, but ko atemo loko nyingno, but seems there's some technical issues mawayudo podoko ginene, but I will make sure I'll actually see to it ni wa kete obedo Jaber Nyar onagi, because we are trying to be consistent in all other platforms. TikTok kachacha umea kaka Nyar Kanyamwa, Lorin Nyar Kanyamwa nte Lorin Nyar Kanyamwa kata Lorin Achinde e TikTok kachacha. Koro TikTok taloka sani Jaber Nyar onagi. TikTok taloka sani Jaber Nyar onagi. Aya koro aduko nero kamano ainya. I look forward ni ubro promoter to ambe abro promote. Yeah, abro gine like use my platform as a platform ma raise kendo nature the mold. It's not a kana gomba ka solution neno. So bibiro mipimo nambaka ni cha ujobed ni enyo ni Omari ni mundo chop no nyisa gimbaka nini.
Yeah, at least iwe nyalo maede kata ere kaka nyalo dojre mpaka mwago ni ma ochop ni koro embe koro chuyen gi kwe kuma entiere koro dio ko mpaka moro mar morcha koro alwoko wainya e chenro no to ageno ni wabro bedo kanyo kanyakla kendo wabro konyore kaka jokonagi wabed jomoerore tingata tingi en mana kamano itingata tingi you market me market you to imbende dance timo modeling koso into manene sai no cooking nene del to no nyisa kani an giden modeling but I have never had passion for modeling in my entire life. I am a pathetic dancer. I don't dance but ahero sana ohangla yani tumbe magluogi ere jato miera hinyo ohangla ka miwinjo ka tumbe mnegi kabisa Angla wer. Kona jato machiel. Angla wer kana dongo dio mana dongo babu ne ngat moro mano koero go ni wero wende tumute. To dire go ngeni koko wadongo ne tire ga tumoro ento no se thoga. Dire go kane bibi na bona basement. But basement chunyo yo kumoko mano mane ngat makana ya ani primary an jine luonga ga ne basement by the way. Nike chambe na wero ga basement mara. No man ale mara pile kinye gotiendo. Ala ma Jehova wena simba mi angetina. Kale ko nyase me winjo okwete joge. Ni dongo mi mama na obera. Hey. Achieng nyako yugi was very energetic. Powerful mama cha. Sanida ntie dipodo chieng. Achieng nyako yugi. Achieng nyako nyaro kelo dudu. The lady is there. But she's not singing. Yeah. She's not in the By the way, ilunge ni ogwechalre. Yeah, wangaman gi number ogwechalre connecta uru. Instead, she's not in the country. In loca. I think she relocated. No. Yawa mama no ne wir bwana. Very energetic and awuro kara ura kenda kata wuotho chunya e mopongera doctor kumekoro dongo moska tete sipeki mana ivasho idi miko kra dino kaka yuro kego so jadon wewe koni oangla ringere mabor awaero ikoni koponi dhe mama Lucy tongole ni eti yuro ka blood group and blood group yeni oangla Agora mo kuma itero kajerendo wago diero kamano nikech kok mana un wan ok dwa bed kanyo aneno ka jomoko wacho ni han smart jomoko be wacho ni kawuono chalo diel but it's mane kaka piny chalo chieng' moro mabe chalo dhano chieng' moro chalo diel chieng' moro be bedo smart ne joma wacho ni Omari tinde tiero nyira ahinya koni ni wadwa no promote ji the other time ne wan gi the other lady niluongo ni Su Bebeto kawuono wan gi Jaber Nyar Lorina Chenge in nyako man outside there tidwaro ni ibed promoted. In fact, I was thinking of making for you a show every week ma ladies, but we are thinking of that. Amedo paro nini wan ka endo gi platform maduong mabiro chako tiyo seriously come next year the January chaka tiyo kabisa luongo ni Luo trending videos kacha chagi around 17,000 wadono kete kacha 20 mondo ko chopa 20 no pa wami projects koro kila projects kanyo twalando ni for free watimo gik moko tek ni en giri jaluo walande kanyo for free koro inyalo ringo kacha YouTube man LTV yani Luo trending videos subscribe it is ours too. Akeni be idongo wach moro mudagi wachi koso walor gini mondo ineka ketema kai nuba to uba kai nindo wanende sawa alor gini wa decide banki seloro lora bana tingena anya lori pio kwa mama kwa decide banki nyakora mogi wagoiro kamano kabisa ingat mono nie e live kanyo no endo iwinjo kaka Jaber Nyar wuoyo wa support uru mondo me water piny Luo kumachielo ingat mono watch gini nyaka duk niero kamano nikech nitie tije mang'eny made temo lakini ka thuolo mari monde newa kok mana in wando kwan kaende omiya ka thuolo ni endi mondo agone ni ero kamano warumuru kendo e chenro machalo kama endi kuma chalo kama iluongo ni the
Super Sato. Chenro mabiro ni every Saturday saa 2 wang'e kwa kelo ni welo mopogore opogore. Inyalo share gi ng'ato mondo share gi nyawadgi mondo share to share. An ng'a kelo ni chenro pile ka pile iluonga ni MC Omari Nash dhako ngode nigi chake kore kubni 2 to podi chwako setirungi. Omari chieno jamo ne mbele wan chiene mwang'iyo kata onge to mbele mwadich godo. Let's meet next Saturday. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Tindo yanya jachore no letna. Joma luonga jachore no letna. Ini denda jachore chongi. Imi luonga jachore no chongi. Ikoni denda jachore tajasiaya. Ngatu luongi ni jachore jami.